Oh, wamosre uru e yamo waduto te weudok chien joma dhi oko ka. Joma dhi oko mar dala weu dhi oko. Wale wenye wanaenda pale nje, usiende nje. Wach ma okelowa ka Ile neno lao ambayo umetuleta hapa ok en mana timo iko ne nyaminwa mosenindo Feni kende, sio kufanya mazishi kwa marehemu Feni peke yake, to en uwinjo wach Nyasaye manyalo duogo ne ng'ato geno. Ila ni kusikiza neno la Bwana ambayo inaweza ikairejesha tumaini. Wating' lweto malo kama adwa nalam Nyasaye. Inua mikono yako, nataka niweze kuomba Mungu. Kamoro amora ma intie ei ema, ting' lweti malo kama walamie Nyasachwa Mahali maduong'. popote ulipo kwenye ema, inua mikono tukaombe Bwana. Duong' odog ni Ruodh Muma nikech in Nyasaye. Utukufu kukurudia Mungu wa agano, maana wewe ni Mungu. Wating'o nyingi malo nikech in gi teko. Tumeliinua jina lako juu, maana wewe uko na nguvu. Kristo in koting'i malo tiywa ji duto te biro iri. Kristo ukiinuliwa juu, basi unakusanya watu wote kwako. Otieno sani isefwenyori mondo itiek tich Satan. Usiku sasa umejidhihirisha ukamalize kazi ya shetani. Waulo duong'ni maler mondo okaw jukwaa e gweng'ni e anga te mar dalani. Tunanena utakatifu wako ikachukua jukwaa kwenye anga wa boma hili. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Isebiro mondo ipudhi gima wuoro ne ok opidho. Umekuja ukaling'oe chochote kile baba hakuweza kulipanda. Sir wachni gi tije madongo gotieno sani. Basi simama na neno lako na vitu vikubwa usiku. E nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ji te mane kiwanja ka wamosre gi dhok achiel ni amen. Kila mmoja sema amina. Jolweny man koni umosre gi dhok achiel ni amen. Wanajeshi hapa semeni amina. Joma ni koni wamosre gi dhok achiel ni amen. Walio huku semeni amina. Chunya odendo Nyasaye maduong' gotieno. Moyo wangu unamsifu Bwana aliye juu usiku. Momiyo kawuono wachopo kama koro ikowie Feni dhi yweyo. Ambaye amefanya tukafika leo mahali tunaenda kupumzisha dada yetu Feni. Nyasaye maduong' mondo ogwedh jotich Nyasaye ma jolweny. Basi Mungu akabariki wajakazi wote wa Mungu. Mapek mar wachni osebedo e chunygi. Ambao uzito wa hili neno limekaa kwenye mioyo yao. Nyasaye ogwedh jodolo mag wach Nyasaye. Mungu akabariki kuhani wake wa neno lake. Nyasaye okelo jodolo ma joyal wach kendo ma jonabi ka. Mungu ameleta manabii na makuhani wake wa kuhubiri Injili. Jaduong' Ken Ojung' Reverend. Mzee Ken Ojung'a ambaye ni Reverend. Manye chairman manyochung' ne jotich Nyasaye ma jopako. Ambaye alikuwa chairman kwa wajakazi wote wa Mungu wanasifa. Nyasaye oketo Reverend Ken Ojung'a obedo piny e hema. Mungu amemleta Reverend Ken Ojung'a kwenye hema. Nyasaye ogwedhi, man of God, we salute you. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, tunakuheshimu. Nyasaye okelo Reverend Fred Omondi Gari from Kisumu. Mungu akamleta Reverend Fred Omondi Gari mpaka kutoka Kisumu mpaka hapa. Mano nyocha jatelo mar Feni e kanisa ma Feni leme. Alikuwa kiongozi wa Feni mahali Feni alikuwa anafanya ushirika. Gi jatich Nyasaye Reverend Leonard. Na pamoja mjakazi wa Mungu Reverend Leonard. Gi Bishop Patrick Muga. Na Askofu Patrick Muga. Oh, thuolo dwang' tama mondo akwan go te. Wakati bati basi itanikosa ili niweze kutaja wote. Nyasaye ogwedh team mar Fred Omondi Rabi, our gospel anointed singers. Mungu abariki kikundi la Fred Omondi Rabi, wale wapakwa mafuta waimbaji. Fraternity mar gospel singers, we salute you in the name of Jesus. Basi kikundi cha gospel singers tunawaheshimisha. Nyasaye ogwedhe Karo, mama nyathiwa bende ka, Karo is a pastor. Mungu abariki pia Karo ambaye yuko hapa naye pia ni mchungaji. Oh, adwa ni mondo ayal wach Nyasaye gotieno sani. Ninataka niweza kuhubiri neno la Mungu na usiku. Mondo walam Nyasaye e liend Feni. Ili tuweze kuomba Mungu kwa matanga ya Feni. Nyathi ma nyako monindo kani nyocha ohero Nyasache. Huyu binti ambaye amelala hapa alikuwa anapenda Mungu wake. Kendo kidwa ng'e value mar ng'ato ni nyocha ohero Nyasache adier en kit gik matimore sani konindo. Ukitaka tu kujua dhamana kama kweli huyu mtu alikuwa anamsifu Mungu ama anamtambua Bwana, ni zile vitu zinafanyika wakati amelala. Kech aneno Aseneno ka hera mar Nyasaye mane Feni nigo gi Nyasache okelo oganda kowuok e kona ka kona mar Kenya. Nimeona ule upendo ambayo Feni alipenda nayo Mungu imeleta kila watu wote kila kona mpaka hapa. Wiya ne wil ma ok agoyo ne Reverend Kizili erokamano. Nilikuwa nasahau kuambia Reverend Kizili asante. Noseyalo wach Nyasaye ka mokwongo, ang'e ni en around matin. Alihubiri neno la Bwana hapa, najua yuko tu hapa karibu. Adwa ni mondo ayal injili gotieno. Nataka nihubiri injili usiku. Kendo Nyasaye ogwedh jogweng'ni ganyuolani ma jokadem ka. Mungu abariki watu wote wa maeneo hii na familia wa Kadem. Jokadem morwakowa wagonu salute, waneno kwe kuomu kwe makende. Watu wa Kadem ambao wametukaribisha tumewaheshimisha, maana tumeona upendo. Wapame na anyuolani e nying Yesu Kristo. Tupigie familia hii makofi katika jina la Yesu. Kendo aneno kata ka gikunyo bur, gikunyo bur gi kwe mang'eny. Naona hata wakichimba kaburi wanachimba na amani. Kuonde mang'eny kikunyo bur kaka gikunyo cha to dikoro changa mimadho kanyo tigo e dho liel kanyo. Sehemu nyingi wakiweka kaburi wanaweka pale pombe wakipiga manduru. Adwa ni mondo ayal Yesu nyarombo mar Kalvari. Nataka nihubiri Yesu mwana kondoo wa Kalvari. Kech Muma wacho ni ka ng'at makare onindo to Nyasaye ok ywagi, onyiero. Andiko linasema bati mtu mkamilifu akilala Mungu anafurahia. Mae momiyo adwa nasom wach moro mondiki e Isaya 51 matindo auchiel. Ndio maana nataka nisome andiko kwenye Isaya 51 ndogo mbili, moja. Ng'ama ni kode e simu biro somo na e sime. Kama uko nayo kwa simu tutaweza kusoma. Kod Jokolosai 2 matindo 14. Na Wakolosai 2 ndogo 14. Mane wach madwa ni mondo awuowie manok gotieno to wabiro lamo Nyasaye. Hiyo ndio jambo nataka nizungumuze kwa uchache kisha tutaomba Mungu. Wating' lwetwa malo ne Yesu Ruoth. Tuinue mikono juu kwa mfalme. Adwaro wach mokwongo Isaya 51 matindo auchiel. Basi Isaya 51 haya ndogo 6. I want someone to read for me. Nataka mtu aweze kutusomea. Isaya 51. Isaya 51 aya ndogo 6. Nyasaye mondo ogwedha Evangelist J-Lo. Mungu akambariki basi Evangelist J-Lo. Muma wacho kama, ting'uru wang'u urang polo nikech polo biro lal ka iro. Piny bende ranguru nimar piny biro ti ka law. Ka ji modakie tho ka lwang'ni, to resruok ma akelo nosiki kendo teko ma awarogo ji ok norum. Kolosai 2:14. Kolosai 2:14 wacho kama. 2:14 wacho niya, norucho wach mane ondiki manotwewa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa kuom kethowa duto te, duto, ne ogole oko chuth kogurogo e msalaba. Wegi kanyo. Hachie hapo. Adwa ni wang'a bende chako ne joma ni kacha cha masindi ni odog gi chien kama tin. Nataka macho yangu uweze kutazama wale watu pia. Hii mashini inaweza songa nyuma kidogo. Achungo wach Nyasaye madwa ni mondo ayal gotieno sani jolweny. Nimelisimamisha neno la Mungu ambaye nataka nikahubiri na usiku. Kendo ka wabedo piny ni kawuono iiko Feni. Tukikaa chini kwamba leo tunamzika Feni. To kamibetieno gone agoya Nyasaye erokamano nikech sababu momiyo podi nidong' kingima nitie. Basi mahali umeketi pigia Mungu asante, maana kuna sababu ya wewe kuwa mzima. Kendo onge gimichulo Nyasaye mondo inwang' kibet e kom ngima. Hakuna chochote umemlipa Mungu ujipate kama umeketi kwenye kiti. Otieno sama wuoyo kodi ni jopesa nitie mosetho manoloyo Feni gi pesa. Usiku kuna wenye mali walishakufa, wenye walishinda Feni na pesa. Nyaka in mibedo piny kanyono nitie joma nigi siling sani ni muchari. Hata wewe ambao umekaa hapa kuna watu wako na mashilingi wako pale kwenye chumba cha kulaza maiti. Thurwa ka wan gi ji man gi pesa ma kata ka maka onge michwako go pi to pesa ne nyalo chwako pi to ok rum. Hapa kwetu tuko na watu wako na pesa, hata kama kuna makaa ya kuchemsha maji pesa zake zinaweza chemsha maji. Kendo thurwa ka wan gi joma osetimo ala ma en ng'at achiel to ndege mafuyo e yamo ka kelo kelo ni millions of money every day. Tuko na watu hata hapa kwetu wenye wamefanya biashara, wanapaa juu na ndege ikiwaletea mamilioni za pesa. To sama wuoyogo kodi ni gi pesgigo te gini mochari moko sani. Vile ninakoongea hizo na pesa zao zote wako kwenye mochari zingine. Kineno ka in pod idong' kingima, ineno iwuotho lawi oromi, kuna sababu. Ukiona wewe unatembea uko mzima, nguo imekutosha, kuna sababu. Sababu ma en nitie en ni Nyasaye pod nigi wach monego wach kodi. Sababu ambayo iko ni kwamba Mungu bado kuna jambo ya kusema na wewe. Kendo mano wach manyalo miyo imuony sungani miwach ni ruoth ok alo joma nie liel sani. Hiyo ni mambo ambayo inaweza fanya ukameze maringo, useme Bwana, sijashinda wale ambao wako kwenye kaburi. Kendo kata sama wuoyo kodi ni jomonindo kaka koro nyathiwa Feni onindo ni. Hata vile naongea kuna wenye wamelala vile Feni amelala. Nye ok onyal koso plan gi mipango mar gima odwa timo 2024 kapok odonjo 25. Hawakukosa plan na mipango ya kufanya mwaka huu kabla waingie mwaka ujao. To ok gichopo e mipango gi mane giloso. Lakini hawajafika kwa mipango zao walioandaa. Otieno adwa wuoyo kod joma pod ngima, ok adwa wuoyo gi Feni. Usiku nataka niongee na watu wazima, sitaki kuongea na Feni. Feni otieko kare, jomodong' mapod ngima ema loso. Feni amemaliza yake, wale ambao wamebaki wakiwa wazima ndio bado tunatengeneza. To jaduong' Leonard we wayal Yesu, tho Feni nyalo kelo ne ji 10 warruok gotieno. Mzee Leonard, wacha tuhubiri Yesu, maana kifo ya Feni inaweza okoa watu 10. Kendo nitie gik ma ok timre ka Nyasaye okia. Kuna vitu hazitendeki kama Bwana ajui. Jokadem gini ok liel, gini injili. Watu wa Kadem, hii sio matanga, hii ni injili. Kendo Feni nyar Oyugi omiyo crusade olosi mar ghafla ghafla. Tena Feni mwana wa Oyugi amefanya crusade imetengenezwa ya ghafla. Injili obiro manyo wuod jokadem moro ma piny odongo. Injili imekuja kutafuta mwana wa Kadem ambaye dunia imebaki na yeye. Kaka injili onge kama lorone. Vile injili hakuna mahali inazuia. Injili biro donjo nyaka e dho nam kama wuod wegi moro lewe gi njaga gi kong'o. Injili itaingia mpaka bahari mahali kuna kijana amekatalia pombe na bangi. Achung' adwa ndiko statement moko one by one. Nimeamuka nataka kunakili maneno moja kwa moja. Kendo otieno kama ajawacho ni wachung' gi chunje mag wasigu e court. Tena usiku huo ninasema nimesimama na kila maroho pale kotini. Omondi Rabi kabura twero e kind jariyo e court. Omondi Rabi wakati kuna maneno kati ya wawili kotini. To lawyer mochung' ne ng'ama odonjne. Wakili ambaye amesimamia yule ambaye ameshtakiwa. Law case kod weche mondik maler mag article number gi section number. Anashinda maneno vizuri kwa sababu yamenakiliwa chini. Emomiyo Jelo osomo na constitution ma owuok e Calvary. Ndio maana Jelo amesoma andiko ambayo imetoka kwenye Calvary. Abiro somo ne lweny momaki no article number gi section maloye. Nitasomea hiyo vita ambayo imekushika, hiyo kila aina ya kitu ambayo imenakiliwa. Isaya Kamos oting'o wang'e malo. Isaya mwana wa Musa kainua macho. Kendo Rabi ok wabi dewo gi joma nindo ok wadwa chandrego. Rabi hatutapambana na wale ambao wanalala. In ninda ninda nikech e hema kae minyalo ninde odi ok Wewe nindo. lala tu, maana hapo kwa hema ndio unaweza pata usingizi, kwako hakuna usingizi. Wamosre yamo jolweny. Tusalimiane hewani. Ndiko wacho ka Isaya koro wach ni kanyo. Andiko linasema Isaya akisema ni ting'uru wang'u malo ya kwamba mukainue macho yenu juu mondo urang piny ma wadakie, ili mtazame dunia ambayo tunaishi. Leonard, ni piny ma wadakie ni biro lal kaka iro. Leonard, dunia ambayo tunaishi itapotea kama moshi. Biro lal kaka iro. Itapotea kama moshi. Kendo mar ariyo koselal kaka iro, Ya pili ikishapotea kama moshi, Istanbul machielo bo nyalo ti kalao mojogo wuon go. Na tena kwa njia nyingine inaweza ikazeeka kama nguo. Kendo kopi to onge ng'ama nyalo gone kiraka mabawe. Ikizeeka kuna mtu ambaye anaweza akaishona vizuri. Kendo ndiko wacho ni piny mwadakie ni ji tho e kalwang'ni. Andiko linasema hii dunia ambayo tunaishi watu wanakufa kama nzi. To gima mora ndiko wacho ni teko ma Jehova warugo ji. Kinachonipendeza andiko linasema nguvu ambayo Mungu anaokoa nayo. Yugo nindo to pod otiyo atiya. Hiyo nguvu inafanya hata kama mwana wa Yuga amelala bado inafanya. Kendo Fred Kagari teko nok wang' notamre ma ok ogolo jachien kuom ng'ato. Tena Fred Wagari hiyo nguvu haitakataa kutoa mapepo kwa mtu. Kendo kata Feni nyonindo nikech otuo to odhi e yweyo. Hata kama Feni amelala juu aligonjeka ameenda mapumziko. To teko no pod ngima nyalo chango nyaka ng'ama tuo. Lakini nguvu bado iliyoko ingali hai inaweza ikaponyesha magonjwa. Ni ting'uru wang'u mondo urang polo. Muinue macho mukatazame mbingu. Ni polo muneno biro lal ka iro. Ya kwamba hiyo mbingu itapotea nguo. Adier jolweny, gimomiyo iyalo Yesu en nikech piny oti ka law. Ah, kwa nini tunahubiri Yesu? Kwa sababu dunia imezeeka kama nguo. Yanda nene media Niliona kwenye media e piny Amerka kama ji gombo mondo ji odhiega. Ile Amerika ambayo watu wanatamani kuenda, Nikech ipako noting'o joma riek ma wigi ler. Maana inasifiwa umebeba watu ambaye akili yao iko timamu. To yanda neno dichuo korwako guok law. Lakini niliona mwanaume amevisha mbwa nguo. Okawo wedding net manyien orwako ni guok. Akachukua gauni nzuri akavalisha mbwa. To luongo jogwenge to loso sherehe motime arus gi guok. Akaita watu wao akatengeneza sherehe ya kufanya harusi na mbwa. Ng'ama timo arus gi guok no to ng'ama osomo. Anayefanya harusi na mbwa ni mtu ambaye amesoma. Kar ok makosa ni piny emoti. Sio makosa, ni dunia ndiyo imezeeka. Emomiyo obiro yalo jabao. Ndio maana tutahubiri mwenye mbao. Yesu iluongo ni charan matwang'o gimosewuoyo. Anaitwa cherani ambaye inashona kitu ambaye imeharibika. Wamosre yamowa. Tusalimiane hewani. Wachna na min jokadem. Sema watu wa Kadem, sema amina. Chokruok gi welo te wachna uru amen. Wageni wote semeni amina. Ji nong'eyo ni ka nyathi osomo modhi university. Watu walijua wa mtoto akisoma aende chuo cha chuo Kendo kikuu. karo kathurwa kaka ne ng'ato puonjo nyathine. Hapa kwetu kama mtu alikuwa anasomesha mtoto, To rado gi jodongo wetene kar budho. Akapatana na wazee mahali pa kupiga gumzo. To jilo jodongo ma josunga ne penjo ni in wuodi ogik e klas adi. Wazee wa Maringo wanauliza wewe wako wamefika wapi? To ng'at machielo wacho ni wuoda somo KU. Mwingine anasema wangu anasoma KU. To ng'at machielo be wacho ni an wuoda ang'e ni somo Egerton. Mwingine anasema wangu anasoma Egerton. Nikech ji nong'e ni university e kama nyathi ome rieko. Maana watu walijua university ndio watu mahali watoto wanatoa hekima. Oduogo godo dala. Anarudi nayo nyumbani. To kawuono piny ogik ma piny oti ka law. Lakini leo dunia imefika imezeeka kama nguo. Ma nyathi ma dichuo gik e university. Mwanaume anafika kwenye chuo kikuu. To kar mondo oduog e rieko to oduogo kofuwo. Badala rudi na hekima anarudi akiwa mpumbavu. Nikech kogik e ndalone mag kend to kar mondo okend dhako monego okendi, okendo dichuo wadgi. Maana ikifika wakati wa kuoa badala ya kuoa binti anaoa mwanaume mzio. Mine ka wuodi manyochamo masters. Uone kijana wako ambaye amekula masters. Man gi first class honor. Ako na fourth class honor. Donjo dala komako lwet dichuo wadgi onyiso ni baba ma is my love. Anaingia na kwa boma na kijana mwenzio anasema huyu ndio kipenzi changu. Jowadwa piny emoti ka law. Ni dunia imezeeka kama nguo. Emomiyo wabiro yalo Yesu gotieno kata Maana ka chiro dala. tutahubiri Yesu hata shetani akatae. Chokruok ni pok owinja maber. Hapa watu wanipati vizuri. Chokruok te owachona na amen. Semeni amen. Piny oti ka law. Dunia imezeeka kama nguo. Jowadwa man koni gi mosauru e yamo. Tusalimiane hivi. Mosauru e yamo kama. Tusalimiane hivi. Piny nyalo ti gi dichuo Leonard. Dunia inaweza kezeeka na mwanaume Leonard. Karo piny nyalo ti gi, piny nyalo ti gi dichuo ma kijana. Dunia inaweza ikazeeka na mwanaume kijana. Wan kod kijana ma piny oti go ka law dalagi. Tuko na kijana ambaye dunia imezeeka naye kwao. Kijana ma kata min gi onyuolo to en wich kuot ne min. Kijana ambaye hata yeye mama yake aliyemzaa ni aibu kwake. Iluongo ni wich kuot mar dala. Anaitwa aibu ya boma. Mano, no, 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 riembo dhako modong' gi dhako miluongo ni kong'o gi njaga. Alifukuza mke akabaki na mke anaitwa pombe na bangi. Jal ma ka min otedo kuon gorogoro achiel to chamo kende. Babu ni kijana ambaye mama yake akipika unga gorogoro moja na kula peke yake. Odong' gi vesti ka gogi otimo yier chalo ywa apuoyo. Anabaki na vesti, kifua chake kiko na manyoya kama ya guru sungura. Manjaga ochamo dende ma ng'ama ne lando lokore dating ti. Bangi imemkula, alikuwa mweupe amekuwa mweusi. Ma lwete odong' matek ma komoso ng'ato to ng'ama omoso no penjo ni gweya koso ibosa. Mikono inabaki imekauka, hata mtu akisalimiwa anamuuliza umenipiga ama umenisalimu. En kata min gi otedo kuon to wacho ni mama we chandori gi pala lweta biro ng'ado. Hata mamaka akipika ugali anasema wewe wachana nayo mimi nitakata. Piny oti ka law gi kijana no dalagi. Dunia imezeeka na huyo na mtu kama kwao. To wakelo Yesu engineer. Lakini tumeleta Yesu engineer. Jokadem fwana uru Yesu kama. Watu wa Kadem piga hivi makofi juu. Dong nwa wacho ni Nyasach fweni to nyaka lwar gi gimoro e lowo. Tulisema Mungu wa feni lazima anguke na mtu. Kendo jolweny nyono nyono piny awinjo teko moro kae. Wana vita pigeni konyage chini vizuri na hizi nguvu. Kata obed jaduong' ma jajuok. Hata kama ni mzee mchawi. Jaduong' ma jajuok. Mzee mchawi. Ma piny otigo ka law dalane. Ambaye dunia imezeeka naye kama nguo kwake. En yawuote manonyuolo olokore jokong'o gi jonjaga te. Vijana wote aliozaa wamegeuka wabangi na pombe. Mar ng'ate ma kik owinj nonyono form 4. Ya mtu ndiye asisikie amefika form 4. Kodonjo donjo form 4. Akiingia tu kidato cha 4. Maduogo dala to penjo ni maduogo no wuod ng'awa. Akirudi nyumbani anauliza naye rudi ni nani? pier. Anaenda kutafuta muganga ambaye akona mandevu. Onyisa ajuoga madhako nadwa ni ran na wuod ng'ane ma nyotieko form four no. Anaambia mchawi mwanamke huyu, nataka umniharibie huyu kijana. Emomiyo nyaka nyitiek form four. Ndio maana tangu umalize form 4 Jachien oduoki go amali ne dhako ma ja klas 7. Shetani amekurudisha unapiga mali kwa mwanamke wa darasa la 7. Wabiro yalo Yesu maloso. Utahubiri Yesu anatengeneza. Ting'na lweti malo Yesu Inua kama. mikono. Piny moti kalao. Dunia ndiyo imezeka kama nguo. To kar wakelo Yesu jatwang'o. Atumeleta Yesu cherehani. Ratego jatwang'o. Huyu ni cherehani. Obiro twang'o wuoyi ma piny otigo dalagi. Atashona mwanaume ambao dunia imekaa nayo kwao. Piny nyalo ti kodi dalau. Dunia inaweza kazeeka nawe kwenyu. Ma jachien lok kijana, yani jachien nyalo timi training institute ma mon puonjore tedo e kose kawuono wan kod mier milimo mana gi juok e jaduong' Muga. Leo tuko na maboma zinatembelewa na waganga. Kod mier milimo kod jothumbe mawero mon. Na maboma zinazotembelewa na wanamuziki wa dunia wa kuimba wanawake. Mane minwang'o ka dichuo ma pache ler mielo dhako moriwero. Hiyo ndio unapata mwanaume akili timamu anachezea muziki ambaye mwanamke anaimbwa. Dhako momielo miwero nyinge no to kia pok noneno. Yule mwanamke ambaye ameimbiwa hata ajui hajawahi ona. Omielo dhako miwero no samoro ji nochuore gi pala kalaro. Anachezea huyo mwanamke, pengine watu walidungana kisu waking'ang'ania. Emiyudo ka dichuo mosebedo nyaburi, dichuo manyawana. Unapata mwanaume ambaye amekuwa mtu mzima. Kitho miel, owero nyar kano mopok, omielo nyar kano mopok noneno. Anacheza mbeti wa kano mwenye hajawahi ona. Wabiro yalo Yesu jarombo. Tutahubiri Yesu mwana kondoo. Dala ber milimo gi injili jo kama. Boma ni nzuri ambayo inatembelewa na injili. Feni nyaru yugi okelo injili Kadem. Feni mwana wa Yuga ameleta injili Kadem. Injili ni biro waro dichuo moro. Injili itaokoa mwanaume fulani. Wacho ni wan gi chuo ma piny oti kode kalao. Nilisema kuna mwanaume ambaye dunia imezeka naye kama nguo. En piny okete ochalo training institute mar mon. Yaani yeye dunia imemweka ni kama shule ya wanawake. Kata sama yalo minene ng'iya kani mon oseweyi mon ochiko. Hata vile unahubiri ukiniangalia wanawake wamekuacha 9. Ne chako gi machweto nyedundo. Ulianza na munene mfupi. Mano nodhi gi nyithindi 2. Huyo alienda na watoto wako 2. Ichako iyudo slim. Ukapata slender. Mano be dago higni 3 odhi gi nyathini miluongo ni Obama. Huyo pia umeacha ameenda na mtoto wako Obama baada ya kuishi miaka 3. Ichako iyudo marabora muyombi. Ukapata mrefu kukushinda. Mano be nyuolo go nyathi miluongo ni Trump odhigo. Huyo pia ukazaa naye, umezaa naye Trump akaenda. In idong' king'anye gweng'. Wewe umebaki kutembea ukiringa kwa boma. Magino odong' kodi kijana matin. Igori agogo dhako moro ma ja higa 60 ma mbas meru. Hiyo kitu imekuweka umepiga, umejipata kwa kifua cha mwanamke miaka 60. Ni mane matindi tero ni irito dalano. Ati huyo ndio umerithi unalinda hiyo boma. Omera Yesu nyaka war ng'ato. Yesu lazima okae mtu. Wachna uru ni haleluya. Semeni haleluya. Awinjo nyalo moro gotieno. Nahisi nguvu fulani usiku. Yesu jelo ema baw gi moyie. Yesu jelo yeye ndio cherehani. Sama koro yalo ni wan gi dhako ma ywago nyodo. Wakati ninahubiri kuna mwanamke analia uzao. Onyuolo nyithindo iluonge ni min jawuoyi Kadem kata ochalo gima oae nono. Amezaa anaitwa mama wa Kadem lakini kama ametoka bure. Min be kama ichunge ni iluongo meru ni min jawuoyi to jachien odino wiyi. Hata wewe pia mahali umekaa unaitwa mama yako anaitwa mama ya vijana lakini shetani amekukamata akili. Kijana makothe dichuo makothe rach mokia kata min. Mwanaume roho chafu hata ujui mama yako. Jawuoro era yalo to ng'iya. Wewe ni mchoyo na upiri unaniangalia. Yanyo nyaka wuon monyuole. Anatusi mpaka babake mzazi. Kendo ka wan gi chuo michien. Hapa tuko na wanaume wanapagawa. Dichuo ma yamo luwo bang'e mar tora. Yaani mwanaume mapepo ya visirani zinamfuata. Nojogo wuon gi wich kuot ma wuon mare monyuole wuok ne laro duk. Alipata babake na aibu, babake akatoka nje uchi. Ma wuon osieme gi kama nonyuolego. Baba yake akamlaani. Mowacho ni ok nidhi maber e bwo wang' chieng'. Akamwambia hutaendelea vizuri chini ya jua. Mano onge ajuoga marakuo magolo. Hii hakuna mganga anaweza akatoa. Wakelo Yesu manwar. Tumeleta Yesu shujaa. Wakelo jateko. Tumeleta mwenye nguvu. Yesu jagol chira. Yesu mwakutoa visirani. Jateko jagol chira. Yeye pekee ndiye anatoa laana. Kata ibed dhako moloso ni kalenda Kadem ka kalenda mirodhigo. Hata kama wewe ni mwanamke hapa Kademu, umetengelezewa kalenda ya kuchapwa. In gi songa ma dichuo nogogo kori gi rungu. Uko na alama mwanaume alikupiga rungu. Mon moko lit na ema ka okinyi dichuo rodhe ruthu mar breakfast. Wanawake wengine asubuhi anapigwa kichapo cha breakfast. Ka dichuo nochako paro chako ae nam sa 7 duogo chako rodhe ruthu mar lunch. Akitoka baharini saa mchana anapigwa viboko ya lunch. Odhiambo be kaka idhi nindo dichuo nochak dine gocho modhi wang' achiel gocho mar sapa. Usiku pia wakienda kulala anapigwa kichapo cha sapa. Ni mano be kiyalo Yesu ni be nisungore e nyim chi injili. Hata huyo pia tukihubiri Yesu anajigamba mbele ya injili. Kokisungori e nyim injili to dhako manyap mapok noloko kata ohala mong'iewo gweno. Wewe unajigamba na wewe pia hata hujawahi fanya biashara yoyote. In dhako miluongo ni min ombugu keth nyingi tiger dendi. Wewe unaitwa mama mbugu, haribu jina, haribu jina, tengeneza maisha. Dhako makotedo kuon to gwenyo kuon mago thunje ka dichuo. Basi yeye akitengeneza ugali anaweka, anakamata ugali kama mwanaume. Karo dhako mago thunje kuon makogo thunje kuon tibe noloso wuoche nyathi ma ja higa ariyo. Anatengeneza ugali kati shimo kama kiatu ya mtoto. Emomiyo churi odhier to the brim. Ndio maana bwana yako ni masikini. Abiro yalo Yesu jalok nying. Nitahubiri Yesu wa kubadili jina. Abiro yalo jagol ayany. Nitahubiri wa kutoa matusi. Abiro yalo jaywe pi wang'. Nitahubiri wa kumaliza machozi. Abiro yalo jalok sigana. Nitahubiri wa kubadili historia. Abiro yalo jagol wich kuot. Nitahubiri wa kutoa aibu. Abiro yalo jabiro ka ji oringo. Nitahubiri wa kukuja wakati watu wametoroka. Haleluya, haleluya. Haleluya. Abiro yalo Yesu manwar. Tutahubiri Yesu shujaa. Nyasachu jower. Mungu wa waimbaji. Hey! Hey! Injili to ber karo. Injili ni mzuri karo. Mikowo ji kaka koro ikowo nyar yugni. Inafanya watu wanazindikishwa vile tunazingilisha mwana wa yugi. Omera ka Yesu onge. Yesu kama hayuko. Asedhi e liete minwang'o inwang'o kami wagogni omer. Nimewahi ona kwaenda kwa matanga unapata mabinti wamelewa. Olum dhako rach kamadho kong'o. Mwanaume ni mbaya akilewa. Dhako rach kamadho kong'o. Mwanaume ni mbaya akilewa. Inyalo donjo e dala ma wagogni oran te. Unapata wa mabinti wote wamepagawa. Wagogni wuotho kod chupa mar Tusker. Wengine wanatembea na chupa ya Tusker. Ema giwuothogo e kibeti. Hiyo ndio wanatembea nayo kwenye kibeti. Gi wuoche maboyo mag gonga nja. Na viatu vya juu za ngonga nja. Ni mano be dhumo kisungu ni you know in fact otherwise anyway. Huyo pia anaongea kizungu you know in fact otherwise anyway. Ne piny oti kode kalao. Yaani dunia imekaa naye kama nguo. Migogo makobiro dala gi to ok gom dok thurgi. Binti ambaye akikuja kwao atamani kurudi kwao. Olum dhako rach ka jakuo. Mwanamke ni mbaya akiwa muizi. Migogo ma jakuo. Binti muizi. En kodhi dala gi to nyaka oa gi thamos kokwalo. Yeye akienda kwao lazima atoke na thamos ameiba. En kodhi dala gi nyaka lep ng'ama otho nodwaro. Yeye akienda kwao yule mama nguo za marehemu anataka. Jochiende mag dhier be litna. Mapepo ya ufukara jameni. Dhier nyalo miyo ilar nyaka gir ng'ama otho. Yaani ufukara inaweza fanya ung'ang'anie vitu za marehemu. Mane ng'ama otho chandre go kongima. Ile ambaye marehemu ameteseka nayo akiwa mzima. In kokibiro ka wang'i omorore janyawo. Wewe unakuja basi unataka vitu. Dichuo mane nindo nyaka dichuo manindo nyaka saa 3 odiochieng' kokochiewo. Mwanaume ambaye analala mpaka saa 3 mchana ndiye anaamka. Kokinyodho inyodhe idhi e center ichungo soda mar 1 liter Coca-Cola imadho kendi. Ndio umeweka soda 1 liter kwenye center unakunywa peke yako. Ng'ama okia kata responsibility mar nyithinde. Haujui hata majukumu ya watoto wake. Dichuo mokia kata nying japuonj mapuonjo nyithindo e sekondari. Mwanaume hata hajui jina ya mwalimu ambaye anafunza watoto wake chuo kikuu. En ka nyathi openje weche mar sikul to siko ni nyathi ni penj meru. Mama akimuuliza kiatu ya shule anamwambia uliza mama yako. Ka nyathi openje buk mar sikul penj meru. Akiulizwa kitabu uliza mama yako. Dichuo ma dhoge oliro dhoge pek chalo lab ma mitoka ringe. Yaani akona midomo ambayo ni nzito inakaa kama gari. Janyawo mapok odwaro yudi. Yeye ni mlegevu hata hajui anaenda wapi. Jakuo ne rayalo to ng'iya kwalo nyaka pes dhako. Mwizi huyo naongea na ananiangalia na ibe mpaka pesa ya mwanamke. Dhako ema dhi doyo ni ji to en weye kapod onindo. Mwanamke ndiye anaenda napalilia watu yeye anapaka kilala. Kaka dhako olno karomo gotieno usiko ni mina nyango lokri koni, mina Vile mwanamke mina nyango lokri koni kiny namond kamoro. Vile mwanamke amechoka namwambia geuka kesho naenda mahali. In nyaka wai kama ing'iya jajuoga. Lazima uokoke wewe mchawi. Ugodo Yesu jawar. Utukufu kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu jawar. Inua mikono yako kwa Yesu. Hey! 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 Chuo ka chuo ji kadem. Watu wa Kadem. Nyonu piny Yesu ni ka. Kujeni hapa, Yesu yuko hapa. Nyonuru piny, Yesu ni ka. Mukanyage chini, Yesu yuko hapa. Eh! Eh, Dichuo ma jajuok mokia kata kaka ichulo ne nyithinde fees. mwanaume mchawi hata jui vile watoto wake wanasomeshwa karo. Ng'ama nungu noridore gi piny chalo katapila. Kiuno yake imeenda na chini, anakaa kama katapila. Ni ibe dha ibe ibe kaso nyara joka ng'ato ni kik ichak iluonga gi nyinga luonga ni baby. Wewe pia unaambia binti ya mtu ati usiwahi niita na jina yangu ni niite baby. Baby to tike tek pok nokelo kata mogo e mesa. Baby na hujawahi leta hata unga kwa meza. Kaka ineno iluongi ni baby ni be kaka pachi thin ka pach nyathi. Vile unaitwa baby, akili yako ni kama baby. Wayalo Yesu jatuang'o gik moko. Tunahubiri Yesu wa kuleta vitu. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Wabiro lamo Nyasaye paw ni gotieno. Tutaomba Mungu kwa hii uwanja na usiku. Rabi wuod mama. Rabi mwana wa mama, Muma ema owe dalani. Andiko ndio tunawacha hapa. Nyasaye nokawo nyar Oyugi mondo wakel muma ka. Mungu alichukua mwana wa Oyugi, tunaleta Biblia. Kata obed kong'o ema nyocha madho dalani orumo. Hata kama ni pombe ilikuwa kwa hii boma imeisha. Awacho ni kong'o orumo. Nasema pombe inaisha. Kata bende dalani nyocha iyanyo. Hata kama boma ilikuwa inatusiwa. Injili odonjo yanyo orumo. Injili imeingia, matusi imeisha. Kata bende dalani nyocha odong' chien. Hata kama ilikuwa imebaki nyuma. Kech inyalo yany dala joka ng'ato dodong' chien. Maana unaweza kutusiwa boma yenye imebaki nyuma. Emomiyo Max an ahero Yesu. Ndio maana Max, mimi napenda Yesu. Yesu ok wach kuomi marach kaka anyuola wacho. Yesu hawezi akanena mabaya vile familia wananena. Anyuola mor ka wuod ng'ato joka ng'ato ran. Familia wanafurahia wakati mtu amepagawa. Awacho ni adier. Nimekuambia ukweli Ni anyuola ma ng'ato oae to ok onyal ya ringo. kwamba ukoo ambaye mtu ametoka hawezi akatoroka. Anyuola ni ok inyal tamori. Ukoo yako huwezi ukaitoroka. Kendo gik mitimo be ok gik ma gitimo ok inyal weyo ma gikonyo gitimo. Zile vitu ambao unafanya na zenye wanafanya huwezi ukawakataza ukuwafanya. To pacha gi rieko natamiyo Yesu. Lakini akili yangu ninampa Yesu. Kech anyuola mor ka wuodi ma nyocha otimo university madho kong'o e center ka. Maana ukoo wanafurahia wakati mtoto wako ambaye alifanya university anakunywa pombe. Kendo sama wuodi ma nyocha somo mere ka giluongo wuodino ni governor to gin be ging'e ni onge ombulu mane gigone mondo obed governor. Wakati huyo kijana amelewa ndio wanafurahia wakimuita governor, na hata wao wanajua hakuna kura walimpea awe governor. Wayalo jakuod wi anyuola. Tunahubiri anayeaibisha ukoo. Jagol mier e buru. Wa kutoa boma kwenye vumbi. Awinjo kasechunge otieno. Na hizi nimemsimamisha na usiku. Paulo neno kama duoko wuok e mitwang'o go kama oyiech. Paulo akaona mali jawabu inatoka mali pa kutengeneza kitu imeharibika. Kata obed dala ma ji dere. Hata kama ni boma ambayo watu wanajinyonga. Wachungo kar duoko. Tumeleta jawabu. Hey! Hey! Jolweny onuo piny maber. Mukanyage chini vizuri. Wachungo kar duoko. Tumesimamisha jawabu. Paulo wacho ni norucho. Paulo anasema aliharibu, alimaliza. Norucho. Basi alivuta. Jolweny manok koth wire malo. Hiyo sio mvua. Kech wang'ni ne ka gino lwar gi gimoro e lowo. Utaona hiyo kitu inaanguka na kitu. Norucho. Aliweza kuvuta. Kata nondik ni dala winyuolo jomoran. Hata kama waliandika kwenu mnazaa tu wajuzi. E musalaba nitie raba. Musalaba kuna raba. Kata nondik ni dala uonge ng'ama donjo gi mitoka kariembo. Hata kama waliandika kwenyu hakuna mtu atapita na gari. Ratego norucho musalaba. Aliweza kuvuta msalabani. Kata nondik ni onge migogo mayudo. Hata kama aliandika kuna binti wa kuoleka. Ratego norucho. Basi alivuta. Kata nondik ni onge jasomo madichuo madog gimoro dala. Hata kama waliandika kuna kijana atakayerudi na kitu kwa wamesoma. Norucho musalaba. Alivuta msalabani. E musalaba kanyo. E msalaba pale. Ema Kristo nomayo joloch. Ndio Kristo alinyakua wenye mali. Kod joteko teko mane gin go. Na wenye nguvu nguvu walio nazo. Awinjo kama imayo wasigu madalau. Na hisi mahali mwa watesi wenu wananyang'anywa vitu. Kata ibed dhako machielo. Hata kama ni mwanamke anapagawa. Machako nindo e marangeti. Anaanza kulala kwa blanketi. Hey! Hey! Leonard karomo saa aboro. Leonard inapofika saa 8. To dhako no yudo kowuotho e laro kokia kaka ochopo kuno. Huyo mwanamke anajipata anatembea nje ajue amefikaje huko. Kata obed dichuo. Hata kama ni mwanaume. Kech karo wan gi dichuo ma kisram. Maana tuko na wanaume ambao ni visirani. Ng'ama jochiende norenjore. Yaani mapepo waliweza kukalia tumbo yake. Dhir nodagni kata gima mit michamo ode onge. Ufukara ilikataa hata hakuna kitu kizuri ya kukula kwa nyumba yake. Wach momiyo dichuo no kanindo to leko mana joma gilaro go kong'o. Ndio maana hiyo usiku huyo mwanaume akilala anaota wale ambao wanang'ang'ana naye pombe. Kendo leko noluoko matumbo to pok otieko luoko. Anaota anaosha matumbo na hajamaliza kuosha. Ng'ama konindo gi dhako e marangeti. Akilala na mwanamke kwenye blanketi. To leko nokelne ring'o mowang'. Anaota amlete nyama choma. Koro wadhi ring'o ne yor haraka koyombe. Yaani anakula hiyo nyama choma haraka kwa ndoto, watu wanamuacha. Kapok ochiew to yudo ka lak ni it dhako. Kabla amuke anapata meno iko kwa masikio ya mwanamke. Jochien odagi ni ok oyud gik maber madonjo. Wanawake wa watesi wamekataa sipate vitu vizuri za kuingia. Yesu jakel gima onge bedo manitie. Yesu anayeleta vita ambaye hawako. Jachego jakel gima onge bedo mantie. Mwenye nguvu analeta vita hawako. Kendo iwinjo. Tena unasikia. Wach ne Jehova ni gimomiyo pod angima. Ambia Mungu sababu niko hai. En mondo ikurna wi joma oseyanya. Waibishe walionitusi. Gimomiyo pod angima. Sababu niko hai. En mondo ichopa kama anyuola ne owacho ni ok achope. Unifikishe mahali ukoo ulikataa nisifike. Gimomiyo pod angima. Sababu niko hai. En mondo nyithinda mane iyanya ne. Watoto wangu ambayo ulitusi. Ane kogow gi gik madongo e dalana. Nione wakitwona vitu mazuri kwetu. Wach ni ruoth gimomiyo pod angima. Sema mfalme sababu niko hai. En mondo nyiminena mane yanya e gweng'. Dada zangu walinitusi kwenye boma. One kama ne ok nyal gere permanent. Waliona sikujenga permanent. Ogere permanent house. Wajenge nyumba mzima. E musalaba kanyo. Msalaba hapo. E kama Kristo ma e joloch. Ndio Yesu alinyang'anya ushindi. Ulum kama koro achomono. Lumari nimefika. Awinjo ka anga olokore. Na nchi anga imebadilika. Nyalore gotieno. Inawezekana na usiku. Gima dhano ok nyal. Jambo binadamu hawezi. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Leonard Rucho. Leonard alivuta E musalaba. msalaba. Ineno Yesu mwayaloni. Naona Yesu nahubiri. Ng'ama nie mogona na amen. Aliye mapiga amen. Jolweny ng'ama nie mogona na amen. Wanavita semeni amen. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mkono kwa Yesu. Kodh nonge. Mvua hakuna. Wabiro gowo maber. Tutatua vizuri. Bedwa bede mos gi kwe. Kaeni pole pole. E musalaba Kalvari. Msalaba Kalvari. Kijende bedwa beda kanyo. Jana kaeni hapo. Omera koth onge. Hakuna mvua. Apenji. Nakuuliza. Dong' wan ka gi joma osedhi ong'ora. Si tuko hapa walioenda kwenye umalaya. Kijende mang'eny moko ni ka mosedhi nyaka ong'ora. Vijana kunayo wale ambao wameenda kwenye mahala. Oyie bet e koth kurito nyar joka ng'ato. Amekaa kukaa kwenye mvua kimgonya binti. Kiyalo Yesu to koro ineno ni kodhno gweth ni time. Wakihubiri Yesu anaona ni kama anamharibia hai. Chung' kanyo nyaka tiek kodi lamo. Mama hapo lazima nimalize maombi. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Jolweny wachna uru ni haleluya. Wanavita sema haleluya. Ratego ruche Kalvari. Kiongozi alivuta Kalvari. E musalaba kanyo. Msalaba hapo. Ei, awinjo teko Yesu. Naishi nguvu ya Yesu. Dipolo injili ber kiyalo Kwa gotieno. nguvu injili ni vizuri ukihubiri usiku. Kech injili ema nigi duoko ne joma duoko go lalne. Injili iko na jawabu aliyepotea. Orucho te Kalvari. Alivuta yote Kalvari. Sema Yesu ne rucha yany mar Yesu joka ng'ato. aliyevuta vita ya kina baba. Orucha yany mar dala joka ng'ato. Alivuta matunzi ya kina mtu. Sema Yesu rucha musalaba. Kati Yesu alivuta msalaba. Wang' chieng' noringo. Jua ilikimbia. Ma wang' chieng' odhi blackout. Jua ikaenda blackout. Ratego rucha yany miyanyo go wuoru. Kiongozi akavuta matunzi anatuzi baba yako. Ratego rucho wich kuot madalau. Kiongozi anavuta aibu ya babu kwenyu. Ma wang' chieng' oringo. Jua ikatoroka. Ma polo lando. Mbingu ikatangaza. Ni Yesu otieko lwenje te. Yesu amemaliza vita yote. Chokruok ting' lweti malo Yesu Ruoth. Tano semeni haleluya. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Inua mkono kwa mfalme. Kama ibeteno chung'ane malo. Mahali umekaa inuka juu. Kama ibeteno chung'ane malo. Mahali umekaa inuka juu. Wasigu ok tamwa ni ok lam ni ji. Watu hawezi kukataza ili tusiombee watu. Kendo wang'e namba mag koth bilagi. Tunajua namba hivi mvua kama hii. Kiyalo Yesu to orocho gima idwa ni otimre. Wakihubiri Yesu wanachanganya vita ambayo haitendeki. Omoni kaka Yesu kama kiyalo to ajuoke mag gweng'ni onge kwe. Modi kama Yesu anahubiri wachawi hapa hawataki amani. Ajuoke mag gweng'ni onge kwe. Waganga hapa hawana amani. Nikech gima iyalo ni ketho piny ruodhno. Kenya wanahubiri wanaharibu hiyo ufalme wao. Joyalo man ka gone uru na amen. Wahubiri walio hapa semeni amen. Jotich Nyasaye ma jower gone uru na amen. Wa hapa semeni amen. Yesu nyaka res ng'ato e pawni. Yesu aokoe mtu kwa hii kiwanja. Jomoyie ni Yesu kelo duoko ting' lwetgi malo ka. Waliokubali Yesu analeta majawabu wainue mkono. Jomoyie ni Yesu nigi duoko ting' lwetgi malo ka. Waliokubali Yesu anakona majawabu wainue mkono. Kodhno nyaka chung' malam ni ji. Mvua lazima isimame tuombee watu. Nyaka lam ni ji gotieno. Lazima tuombee watu na usiku. Kech musalaba mar Yesu. Msalaba ya Yesu. Pamela wadhi adhiya Nyasaye biro gwedhi. Pamela twende, Mungu atakubariki. Kendo yie wi ruoth dhi miyi manyien. Nywele yako Mungu atakupea mpya. Ang'e ni ka koth ogogi to namba lokore. Najua mvua ikipiga inabadilika. Pamne uru dhako ma ja injili ni. Pigieni Mungu makofi kwa uimuke. Achema musalaba mar Kalvari. Elenga msalaba wa vita. E musalaba kanyo. Msalaba hapo. Ratego rucho oko. Kiongozi alivuta. Orucho ang'o? Alivuta nini? Orucho ayany madalau. Matusi ya kwenyu. Orucho ang'o? Imevuta nini? Orucho wich kuot modonjo e od nyithindu. Aibu ambayo imeingia kwenye nyumba ya watoto wenu. Ndiko wacho ni nomayo joloch. Andiko nasema alinyang'anya washindi. Kod faulu. Ukoni wamesema hautashinda. Polo wacho ni nyalo. Mbingu inasema inawezekana. Wasiki mochai wacho ni ok ibi yudo gimidwaro. Maadui yako anasema hutapata. Yesu wacho ni gima dhano ok nyal. Yesu anasema ili hawezi. Jolweny gima dhano ok nyal. Wanavita wanadamu hawezi. Ratego wuod Jehova nyalo. Kiongozi anaweza. Eh, ting' lweti mano Yesu Ruoth. Hey, inua mkono kwa Mungu. Chokruok te wachona na amen. Tano, semeni amen. Wachona na amen. Semeni amen. Wach ni nyalore. Semeni inawezekana. Apako Yesu nyarobo. Bwana Yesu asifiwe. Adwa lamo ne jomoko. Takuombea watu, Ma adwa lamo ne jomoko. takuombea wengine. Kech awinjo Yesu Bwana. Naishi Yesu kiongozi, Ratego wuod Jehova. mwenye nguvu wa Yehova. Rabi yalo ka koth chwe. Rabi wanahubiri kama mvua inanyesha. Kawuono odiochieng' ma kawuono ok wachak wane jolweny. Leo ni siku ambayo tunaona tena wana vita. Odong' odiochieng' manyalo bedo reference mar ono ne ng'ato. Mebaki ni siku ambayo itakuwa nguvu kwa mtu. Injili ok rem nyalo lando gi ng'ato nyaka liel kama. Jeli japungua kwa hii buku matanga. Joma wacho ni jatich Nyasaye. Wenye vita wanasema wana Mungu, Awinjo ka ruoth onego ywara lweny e dalana. na hisi ni kama Mungu inafaa avute vita kwangu. Wacha kanuoni. Wacha nikurudie, Ng'ama wacho ni jatich Nyasaye. aliyesema mjakazi wa Mungu, Awinjo ka Nyasaye onego ywara lweny gi nyithinda. na hisi ni kama Mungu anitembelea na watoto wangu, Awinjo ka ruoth onego golna yany moromo e na rangaya. hisi ni kama Mungu atoe matusi ya boma yangu. Kama ichung'ne madwaro alami kodi. Mahali umesimama na nataka niombe na wewe. Ng'ama wacho ni jatich Nyasaye. Anayesema mjakazi wa Mungu, Wach miyalo ni adwaro dhi koda e rangaya. jambo unahubiri, nataka niende kwa mlango yangu. Ng'ama wacho kamano ting' lweti malo kama. Aliyesema inue mkono yake juu, Ting' lweti malo dwaro kodi. inua mkono, nataka kuomba na wewe. Mano nyiso yie maduong'. Inamaanisha imani kubwa, Nyiso yie maduong'. inamaanisha imani, Nyiso yie maduong'. inamaanisha imani kubwa. Ka Nyasaye ogolowa e pinje mag Nairobi Mungu ametutoa kule Nairobi mondo wabi wayal Yesu. ili tuhubiri Yesu, Ok en oyuma. sio vita. Ng'ama wacho ni jatich Nyasaye lam ne Nyasaye mondo odhi koro. Odhi kode Aliyesema mjakazi wa Mungu niombee ili Mungu aende nami, Kamano ting' lweti malo kama mondo ane. inua mkono nione, Ting' lweti kamalo kama mondo ane. inua mkono juu nione. Adwa lamo kodi. Taka niombe na wewe. Nyasaye mar roho nigi tije madongo. Mungu wa vita na kazi kubwa, Ibiro timo neno wach Nyasaye ok ama dok ka ok otimo. utatoa ushuhuda. Neno la Mungu haikuji bila kutenda. Kiseting'o lweti malo to chung' malo. Ukishainua mkono, inuka juu, Chung' malo wadwa lamo kodi. inuka, tunataka kuomba na wewe. Kiseting'o lweti malo to chung' malo. Ukishainua mkono, inuka juu. Eh, wan Yesu ma wayalo emomiyo wabedo gi nying. Eh, Yesu ambaye tunahubiri ndio tumekuwa na jina, Ratego wuod Jehova. kiongozi, mwana wa Mungu, Mwami jagola yany ne nyithind ji. mwami wa kutoa matusi kwa watoto ya watu. Apako Nyasaye mar ber. Na msifu Mungu wa vyema. Kisechung' kamano ting' lweti malo kama. Ukishainuka inua mkono. Jok jokadem ere ka? Watu wa Kademu wako wapi? Joma ni mabul ting' lweti malo wadwa lemo. Walio kwenye kivuli mwinue mkono, Iwacho ni adwa ni mondo Nyasaye nodhi koda dalana. sema nataka Mungu aende na boma yangu. Hey, Hey, dakaneni maber. Mbona sikuoni vizuri? Kama ichunge no wachna na amen. Mahali umesimama sema amen. Kama ichunge no wachna amen. Mahali umesimama sema amen. Hey, Muga. Hey, kiongozi, Nyasachwa pok owuondowa. Mungu hajawahi tudanganya. Ruoth jadiera. Mungu wa ukweli, Ineno. unaona Gi Nyasaye timore e yor hono nikech ng'ato obedo gi yie. vitu ya Mungu inatendeka kwa muujiza, sababu mtu amekubali, amekuwa na imani. Adwa lamo gi jomoko manok ma yie oselemo kaka neno yie oselemo. Nataka kuomba na watu chache ambao wamekubali na imani, Joma wacho adier ni e chunya ka ok adwa ng'iyo ng'ato. waliyesema kwa ukweli, kwa roho yangu sitaki kuona mtu. Gweng'e mwariwo to problem na ok ariwo ganyuonda. Kijiji ndo tumekuwa pamoja, lakini shida yangu sijaweka na ukoo. Adwa lamo gi ng'ato ma kata obed ng'ato achiel. Nataka niombe na mtu kama ni mmoja. Apako Yesu jaber. Bwana asifiwe. Ting'na lwete ma adwa lamo. Inua mkono, nataka kuomba. Adwa lamo Nyasaye. Nataka kuomba Mungu. Adwa lamo Jehova. Nataka kuomba Mungu. Adwa lamo Nyasaye. Nataka kuomba Mungu. Kendo ng'ato ka ng'ato kata obed ng'ama war ting'a ting'a lwete mondo iruok. Kila mtu hata kama wewe ni mlokole, inua mkono, Sir wach Nyasaye kama ichung'eno. imiza neno mali huko. Nikech wadwa lamo ne jogo man gi dwaro. Tunaenda kuomba na wale ambao wanahitaji. Adwaro jayie moro manema kanyo. Nataka wa imani akiwa kwenye hema, Wacho ne jatich Nyasaye gima lit di chunya ni mang'eny. anasema kilio uchungu na roho yangu mimi najua. Leonard ji mang'eny kodhi ka juoke. Leonard, kunayo watu wakienda kwa waganga To oyie donje masati mar ajuoga ma juoga wacho ni dhi bede kaburini ndalo abich. amekubali kuwa na masharti ya mganga, anamwambia enda ukae kwa kaburini siku 5. Kata ema kae nyalo nwang'o ng'ama osebedo e kaburini ndalo ariyo nikech ajuoga owacho. Hata kwenye uga kunaye mtu anaenda kwenye kaburi sababu mganga amesema. To Leonard oa kuno maduong' duoko onge. Na leo natoka kura bila jawabu. Duoko ni e gima yaloni. Jawabu iko kwa inahubiri. Apako Yesu Ruoth. Na msifu Yesu. Nyasaye erokamano kuom mako koth mondo Mungu ni walal. asante kwa kushika mvua. Chokruok koro wacho ni amen. Tano sema amen. Adwa lamo gi jayie moro. Nataka kuomba na mtu wa imani. Ere jayie moro mawacho ni jatich Nyasaye. Nani wa imani anasema mjakazi wa Mungu? Adwa biro mondo ilamna. Takuja niombe. Gonda mi buta ka. Sema kuja tu, kuja hapa mbele. Bi kaka mama ni oloso yiene. Kuja jinsi huyu mama ametengeneza imani. Ae wacho jatich Nyasaye adwa ni lam kode wego chonge piny. Nataka nitakuombe na mimi. Mama wego chonge piny kanyo. Wacha kupiga magoti Wego chini. chonge piny. Wacha kupiga magoti. Wego chonge piny. Wacha kupiga magoti. Bia bia my daughter. Kuja tu dadangu. Wan be ok wadhir ji Sisi hatusukumi watu mondo ng'ato ogore piny gi thuon. ili mtu anguke na nguvu. Ah ah. Hapana. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Teko Nyasaye limi alima nikech yie oselimi. Nguvu ya Mungu inakutembelea sababu imani imekutembelea. Baba bia bia. Baba kuja. Bi mondo alam ni Nyasaye. Kuja nikuombee Mungu. Bia bia ka. Kuja tu. Ng'ama wacho ni an yie oselima. Mwenye anasema imani imenitembelea. Adog yie ni rangaya. Nabaki na imani kwenye mlango yangu. Gol wich kuot ma in go e ma kanyono. Toa aibu ulio nayo kwenye uga. Gol wich kuot ma in go e ma kanyono. Toa aibu ulio nayo kwenye uga. We dimbori e wi lweny ma wi lweny moloyi. Kwa ile vita ambayo imekushinda. Ineno. Unaona? We dimbori e wi lweny motami kwe. Wacha kunyenyekea kwa ile vita imekushinda. Bi aol ni wach Nyasaye kaka janabi. Kuja nikuombee neno kama mnabii. Ae ma wuok ne ema kama Toka kwenye uga, toka hapo kuja hapa. Nyiso yie molimi. Inaonyesha imani imekutembelea. Duong' odog ne Yesu Ruoth. Kuvurudia Yesu. Nyasaye osebiro. Mungu amekuja. Kik idong' kanyo wadwa lemo. Usibaki na kuomba. Ere ng'ama wacho ni adong'. Nani anasema nimebaki? Atero Nyasaye ni ne nyithinda. Meleta Mungu kwa watoto wangu. An ka atero Jehova e dalawa. Mimi niko hapa napeleka Mungu kwetu. Atero Nyasaye. Napeleka Mungu. Adwa ni kama ichung'ene. Taka mahali umesimama. Wedew ng'ama ng'iyi. Usijali aliyekutazama. Leonard liel kama wantie ni. Leonard Matanga tuko naye. Jomoko mineno dimbore kagegi. Wengine ambao unaona amenyenyekea. Wan gi joma ok nind gotieno. Tuko na wale walali usiku. To ka koro oket pap e lela. Wakiweka uga ya kudhairi. Mon mang'eny jochir ka yanyo nyiekegi. Wake wengine wako na ujasiri wakitusi watu. Ah, ka koro ikawo Yesu manwar. Wakichukua Yesu kiongozi. Ma koro imuomo go ura mar dala. Wanapenya naye na utware ya boboma. Duong' odog ne simba. Tukufu rudie Yesu. Jolweny onuru piny gimoro nyaka timre. Wanabidi kanyagi chini, kuna vita inatendeka. Jomobedo piny mi Nyasaye duong'. Waliokaa chini pewa Mungu tukufu. Awinjo ka roho pod dwaro jomoko. Naishi Mungu roho inataka watu. Ng'ato ka ng'ato ting' lwete malo. Kila mtu ainue mkono. Ratego biro mondo omany nyakwar jokang'ato. Kiongozi anakuja kutafuta mjukuu wa moto. Nyathiwa kama ichung'ene. Mtoto wetu mahali umesimama. Luonga luonga. Ita tu. Ng'ama wuoyo e Ule mireso. anaongea na okolewa. Ng'ama wuoyo e mireso. Ule anaongea na okolewa. Wach gi dhogi wuon. Sema na juu neno lako. Ni Yesu kecha. Yesu niokoe. Ndiko wacho ni ka ng'ato oyie gi chunye. Ndiko nasema mtu akibali na roho yake. Mohulo kod dhoge. Akinena na mdomo. To nyaka rese. Lazima okolewe. Jokadem wakelo Yesu. Watu wa Kadem tumleta Yesu. Jokadem wakelo Yesu. Watu wa Kadem tumleta Yesu. Jokadem wakelo Yesu. Wa Kadem tumleta Yesu. Ting' lweti ariyo malo. Inua mkono yako mbili juu. Lweti ariyo malo teko wuotho. Inua mkono miwili juu. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Jolweny beduru tayari. Wanavita kuwa tayari. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Nyalore. Inawezekana. Nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Nying Yesu. Jina la Yesu. Nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Nying Yesu. Jina la Yesu. Nying Yesu. Jina la Yesu. Jolweny loru ka mondo walam ne jogi. Kujeni hapa tuombea watu. Yesu osebiro ne mon gi. Yesu amekuja kwa wake. Magi ema yie oselimo. Hawa ndio imani imewatembelea. Yie oselimogi. Imani imewatembelea. Ni gima dhano ok nyal. Jambo binadamu hawezi. Yesu wanyalo. Yesu yetu anaweza. En ema omako lwet ji. Yeye ndiye anashika mkono ya watu. Yesu ema nyalo mako lweti. Yesu anaweza kushika mkono. Osiep joma piny odong'go. Rafiki waliobaki. Osiep joma iyanyo. Rafiki waliotusiwa. Yesu. Yesu. Osiep joma odong'. Rafiki waliobaki. Be kijana ma odong' kanyo. Kijana amebaki hapo. Mawacho ni dala wasomo to jachien otama neno. Anasema kwani nimesoma na pewe imekataa nifanye kazi. Bi kalam kodi bi. Kuja tuombe nawe Mungu. Kijende be nitie kijana moro kama ni Nyasaye. Kuna kijana kwa hapa anafaa ombe Mungu. Jokamano gol wich kuot bi. Toa aibu kuja. An mayalo ni an mana mbese Anyiso jomoko ka. Mimi nahubiri mimi ni rika wengine. Adwa neno kijana moro mokawo yie kae. Nataka kuona kijana amechukua imani yako. Wechandri gi ng'ama nyiero ma gima yalo ni morne. Usifadhaike na ule ambaye anacheka na mgurumia. Ibiro timo neno bi. Utatoa ushuhuda kuja. Ng'ato achiel obi kalamne ka. Moja kuja hapa. Achiel kuom kijana obi lam. Moja kwa kijana. Kijana ka achiel kuomgi. Kijana moja kuja. Bi mondo alamnu. Kuja nikuombee. Bi mondo alamnu young man. Kuja nikuombee. Young man come I pray for you. Kuja kijana mdogo nikuombee. Young man come. Kijana mdogo kuja. Kama piny ogik ni raha mitimo ok nomino. Mali nchi imefika raha itakufika na wewe. Jodongo bi alamnu. Wazee kujeni. Bi alamnu Nyasaye. Kujeni waombee Mungu. Yesu osebiro tieko nyaka kong'o gi njara. Yesu amekuja kutoa pombe na bangi. Hey! Hey! Atako wuod Jehova. Kiongozi mwana Yehova. Rabi. Rabi. Jolweny onoro piny. Wanavita kanyaga chini. Nyasache nyaro yugi. Mungu wa Binti Oyugi. Osebiro Kadem. Ashakuja Kadem. Nyasache nyaro yugi. Binti Mungu wa Binti Oyugi. Osebiro Kadem. Ashakuja Kadem. Hey, Yesu. Hey, Yesu. Ting' lweti ariyo malo. Na mkono mbili juu. Kama ichung'ne ting' lweti. Mahali umesoma inua mkono. Teko moro manyien wuotho. Nguvu mpya inakuja. Teko moro wuotho. Nguvu inatembea. Gima jachien omako e ngimani. Kenye pepo imeshika. Oweyo. Tindo tiaye nono. Hata umezaa watoto na wabaki bure. Atego loso. Kiongozi anatengeneza. Kata idong' kich. Nakubaki yatima. Hey, idong' kich. Baki yatima. Uru madigogo mbaka nie liel. Ule ambaye anaweza piga gumzo kwa matanga. Meru madigogo mbaka nie liel. Mama yako kwa matanga. Idong' kind anyuola mochayi. Umebaki huko amekudharau. Iko idong' e kind anyuola magombo ni tho mondo gius lowo Umebaki manidong'. ukoo anataka ukufe. Yesu limo kijana moro. Yesu anatembelea kijana. Atego limo kijana moro. Yesu anatembelea kijana. Uparo nyathi kich moro. Anakumbuka binti yatima. Kata wuoru nosetho idong' gi meru. Alishakufa mbele na mama. Anyuola yanyo meru tineno. Ukoo wanatuzi mama yako. Ipi yanyo meru tineno. Wanatuzi mama yako ukiona. Kijana moro pache nyalo yawre. Kijana mawazo inaweza funguka. Mowach ni ruoth. Anasema mfalme. Noyanyo dalawa nyaka karang'o. Alituzi baba yetu mpaka lini? Yesu osebiro. Yesu amekuja. Yesu osebiro. Yesu amekuja. Kik ng'ato dong'. Mtu asibaki. Jokadem bi abiya. Watu wa Kadem kujeni. Ting' lweti malo kama ichung'ene. Na mkono mahali umesimama. Teko moro wuotho. Nguvu inatembea. Teko moro wuotho. Nguvu inatembea. Teko moro wuotho. Nguvu inatembea. Ting' lweti malo lamo kodi. Na mkono niombe nawe. Kama ichung'eno. Mahali umesimama. Wach ni Yesu kecha. Sema Yesu ni rehemu. Adwa winjo ka ng'ato wuoyo. Kusikia mtu akinena. Joma war mane hema ka. Waliokolewa kwenye uga. Ng'ato ka ng'ato lam. Kila mtu aombe. Anga madalani. Anga hii boma. Waloko. Ile ibadilike. Anga madalani. Anga hii boma. Waloko gi teko mar musalaba. Badilika msalaba. Anga madalani. Anga hii boma. Waloko. Tunabadilisha Gi teko mar musalaba. nguvu ya msalaba. Musalaba. Msalaba. Musalaba. Msalaba. Lweny walamne uru jogi. Ule mwombea watu. Walamne uru jogi. Tuombea watu. Musalaba. Msalaba. Musalaba. Msalaba. Wasigu tatatatata. Wasigu tatatatata. Adui yote yote. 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 Wasigu ta. Adui yote. Nyalore. Yawezekana. Nyalore. Yawezekana. Wasigu ta. Adui yote. Wasigu ta. Adui yote. Wasigu ta. Adui yote. Lamne uru jalibe. Ombea huyo. Duong' odog ne simba. Utukufu kwa Simba. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Mungu. Mapepo yote yote yote. Yameshindwa kwa jina la Yesu. Mapepo yote yote yote. Anga ya mwovu shetani. Yamekamatwa katika jina la Yesu. Come out, come out. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nyingi Yesu In the name of Kristo. Jesus. Nyingi Yesu In the name Kristo. of Jesus. Nyingi Yesu In the name of Kristo. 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 Jesus. Nyingi Yesu Be Kristo. saved. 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 Katika jina la Yesu. Be saved. Katika jina la In the Yesu. name of Jesus. Katika jina la Yesu. Be saved. Katika jina la In the Yesu. name of the Lord. Katika jina la Yesu. Be saved. Pata utokovu. Hallelujah. Pata upokovu sasa. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Katika jina la The Yesu. power. Hallelujah. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu. Shuka sasa, nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu, shuka sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wokovu wa Yesu Kristo shuka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu inieyo. Katika jina la Yesu Kristo. Adiera kendo. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Nyingi Yesu Kristo. Inieyo. Nyingi Yesu Kristo. Adiera kendo ngima. Chono in e yo. Adiera kendo ngima. In e Jokadem aneno kaka pi wang'u chwer ne Yesu. Watu wa Kadem, naona jinsi machozi yenu yadondokea kwa Yesu. Mae gima nokelo Yesu timo. Ndiyo iliweza kumleta Yesu kufanya. Wan ka nyaka kiny odiochieng' mar Tuko iko. hapa hadi kesho, siku ya mazishi. Kendo jogweng'ni Tena watu wa eneo hili, bed modich kodwa kapok kiny waa. Hebu tuweke kazi kabla tujaondoka. Gini nawacho ni ok tho, gini crusade. Manake nilisema kwamba hii sio matanga, hii ni crusade. Leonard, jaduong' Leonard, wawe muma e dalani nyaka ne gweng'ni. Mzee Leonard, tunaacha agano katika hili boma. Wawe muma dalani. Tunaacha agano katika hili boma. Wadwa wenu muma. Tunataka kuachia agano. Omondi ka gari, wabiro weyo muma jawuon gari. Mondi mwana wa gari, tunataka kuacha agano. Wawe muma e gweng'ni. Tunaacha agano katika eneo hili. Kendo abiro wuoyo gi chuor Feni. Tena nitaweza kunena na mume wa Feni. Gi jodalani. Na watu wa boma hili. Waduogo loso injili ka. Tunarudi kutengeneza injili kubwa hapa. Miyalo. Ambayo itaweza kuhubiriwa. Wawe muma e gweng'ni. Na tunaacha agano hapa. Mano Nyasaye mang'eyo. Hiyo ndio Mungu ambaye anamtambua. Pi wang' joma chwer kagi. Manake yale machozi ambayo yanadondoka hapa. Melki jogweng'ni dwaro Yesu. Inatamanisha kwamba watu eneo hili wanataka Yesu. Koro Leonard gini watieko Sasa, to wawe muma. Leonard, hii tunamaliza kisha baadaye tunaacha agano. Nyasaye ogwedhi kata ok omiyi namba sani. Mungu akubariki hata kama hatujakupa nambari sasa Kiny hivi. pod wanayal ka odiechieng'. Wataweza kuhubiri hapa na mchana. Kaka neno ukaw Yesu gi chunyu tene. Jinsi nimeona mmempokea Yesu na nyoyo yenu yote. Joma kiny nochako ob chunygi abiro nyisou gima onego utim. Wote kesho ambao tunaweza kuacha wazi moyo wao, nitawaambia kisha wakufanya. Aika ika ni aka gi tarik mar duogonu injili. Nitazika hivi na nitawaacha tarehe ambayo nitaweza kurudisha hapa. Nyasaye ogwedhi wuod ma. Mungu aweze kubariki. In e yo. Adiera kendo ngima. In e yora. Adiera kendo ngima. Ono in e yo. Adiera kendo ngimana. In e yora. Adiera kendo ngima. Ocho in e yo. Adiera kendo ngima. In e yora. In e yo. Adiera kendo ngima. Ono in e yo. Adiera kendo ngima. In e yora. In e yo. Adiera kendo ngima. In e yo. Ocho in e yo. In e miparo miere. In e yora. In e yo. Adiera kendo ngima. Yesu in e yo. Ono in e yo. In e miparo miere. In e yora. In e yora. Adiera kendo ngima. Yesu in e yo. Tego in e yo. Adiera kendo ngima. In e yora. In e yora. Adiera kendo ngima. Yesu in e yora. Yes. Amen. Wapamie ne Yesu matek. Adwa ni mondo wadhi mbele gi pako Nyasaye mana kaka nasingonu ni hey, akoni wadwa pako Nyasaye. Uikoru? Ting'na badi malo kamano. Olum. Jadolo Olum. In kanyo. Adwa ni Kefa ichakonwa gi ginene. Iiknwa ne biro bedo mondisore. Okay? Lakini kapod iketo Olum tugane koyo momako ji. Ji aneno kapod koyo mako. Ji omako, koyo mako ji, ji omakore. Koro wadwa ni wagol ane koyo no matin. Koro joma ne ni ka duogane uru te, koro ok arwak injili, koro wadwa wer nyaka piny ru, wach ni nyaka che. Injili koro wagik gi kanyo, koro injili madwa yalo en injili mar wer, wach ni injili mar wer. Pamie matek ne bishop mokelo injili matek matek machalo kamano. Amen. Twende Amen. kazi, twende kazi. Kefa lo ikane biro bedo Hallelujah. mondisore. Hallelujah. Igoye koni kendo igoye kocha. Amen.